notimo marach, ne gitiyo magalagala ma kata in fact wantiere ga gima iluongo ni legislative index ma watimo both National Assembly and county assemblies, bunge ma, mag, mag, mag sirikache mag gwenge ma piny kod parliament mamalo. To kwang'iyo kaka ne 12th parliament otimo tich, notimre marach nikech kata king'iyo chike mane gikalo, gin chike ma king'iyo e ratiro kata e tut mare ok ng'i ratiro mar dwaro mar jo Kenya. To kata ka nitiere mago mar ng'iyo ratiro mar dwaro mar ja Kenya, gin gik mitimo atima uhuyanga ni koro sirikal dwaro ni mondo wakalgi. To examples include security amendments, mano mar weche mag security kande. Inyalo paro ndalo mane Gladys Wanga olo pi kuom ji. Ae to wantiere gi Tax Regime Act, taxation law, ma bende nene gipitisha, ma bang'e nene president bende ogoye koke. Nitiere kata weche mang'eny mag education gi mag infrastructure, roads. King'iyo wechewa kata mag debt burden, debt burden, gowi ma Kenya nitiere godo kaluwore gi pinje maoko kata pesa ma wasekwayo moripo bed ni konyo jopiny. Omiyo kaka ne Suba owacho ni tij adek ma bunge oripo bed ni timo ka ok ne gitimo maber.